Adhiambo Penina, mano endi marangweja gita jawinyo mara dakika 21 toka saa 9. Ma en od weche manyien. Medo roti magi machoko kalo e 24850 kokalo e Facebook fan page ya Namlolwe FM. Inyalo bende gocho na achiel kachiel e 0723860224. To wiki kwil jawinjo mara ni e tielo mar adek ni endi ma bende ang' ne wayange joloch magwa mag tugo maga kata tugo mar pick a ticket. Kapono ni poki tugo ma en thuolo mari mar tugo. Idiyo star 220 hash. Kisediyo star 220 hash, ibiro kelni tickets abich. Iyiero ticket number 5 ema mondo itug godo. Kisetugo gi ticket number 5, gibiro prompt mpesa mari. Message dhibiro ni mondo iket pin ni mar mpesa. Weka pin. Kitieko kanyo to pat mari orumo. Pat modong' koro en mar Nyasachi gi happy. Pat modong' koro en mar Nyasachi gi happy ema goli oko e tugo ni. Ndio miyo tem happy kabisa e tugo mar pick a ticket. Idiyo star 220 hash, itugo gi ticket number 5. Kaito bende daher mar paro ni jawinjo mara ni nonro maromo odiochieng' ma kawuono. Nonro wacho kama jawinjo mara. Yo achiel mar konyo ng'ama nigi paro mang'eny en miye tich. Engaging them, keeping them busy. Yo achiel mar konyo jalno endi manigi paro mang'eny en kete busy. Miye tich mondo tim, mondo pache owuogi e stress ma en godo. Koro o concentrate e gima chielo. Nyalo bedo en tich mar lwedo, to kaberie moloyo to bed tich ma engaging, ma dwaro paro. Madwaro ni mondo obed opar creatively. Mano en achiel kuom yore gini minyalo konyo godo jalno endi manigi paro mang'eny. Mano en nonro maromo odiochieng' ma kawuono. Jawinjo mari inyalo gochona, inyalo orona ote machuok kokalo e 24850 mondo inyisa kapono ni iyie koda nonro kata itamori. Nitiere kisungu moro mawacho ga ni an idle mind is the devil's workshop. An idle mind is the devil's workshop. Koro kidwa konyo ng'ama nigi stress kata ng'ama nigi paro mang'eny, to kaber to engage e tich kata activity moro mabiro golo pache e gik mamoko momiye stress gwendi, to koro miyo obedo active, otimo gimoro kata oparo yo mar loso gimoro. Koro ibiro nyisa kapono ni iyie koda nonro ni kata itamori jawinjo mara. 0723860224, 0739400989. Hello? Hello? Machiegni aloso gi ng'a? Liz dong nyaka ikuong ing'iswa nyingi yawa jaber. Aha. Erokamano ahinya Liz Masa Wagongo. Wacho no yie koda nonro kendo en adieri kabisa. In minyalo ng'isa pachi jawinjo mara. Hello? Yes. Machiegni? Erokamano ahinya. Jobao Beach kauru mos botegno kabisa. Inyalo bende rote magi machok kokalo e 24850. Hello? Machiegni? Opak ruoth kinde duto. Aha. Erokamano. Asante sana senior pastor. Moli nonro noendi ayie godo an Convin Miyumo mar Nyahera Komboka. Asante sana kuom kete ka. Moli ayie koda nonro mar Dalmas Babagosa. Moli nonro ni kare. An Odhiambo Lucas Fundi Gari wuod Semerata. Asante sana kuom kete ka. Endi in bende inyalo oro ote magi jawinjo mara kokalo e 24850. An brother Dan Odila wuod Seme nonro ni kare. To Moli ng'isna Simon Ongwe mondo omanya. Okay. Erokamano ahinya. Wacho ni Simon imanye ang' ne ashare namba ni koda Simon. Namlolwe an Edward Ahambo kawuok Mwiki Kasarani. Nonro ni kare 100%. Erokamano ahinya. Hello? Yes. Okay. All right.
Disemba ka to chiemo ber. Mhm. Mhm. Mm. Mhm. Erokamano. Asante sana, asante sana. 0723860224. Wacho ni en adieri lakini nitiere jok moko ma kati migi mana tichno, kati tem engage gi mind margi gi body margi to pod ok kony. Erokamano ahinya. Hello. Machiegni. Ahinya. Judy machiegni mama. Mhm. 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 Erokamano ahinya. Asante sana. 0723860224 07394009